Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto bago romo kod nyamrerwa ma kaunti ma Nairobi e kar jot mare buore Nairobi. Romo mano yuorie bende kod jatend migawo mar thieth Aden Duale, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod jokanyo mopogore opogore e sekta no. E kinde romo makamano, Ruto nomako amen gi kweth mobalo kod sirikal mawacho ni biro golo oko okumba ma SHA ni gin jogo eko mathiro maino ma piny Kenya osegoyo e chwalo dongruok e sekta mar thieth e pacho ka. Osingo bende mar neno ni nyamrerwa oyudo sir madwarore e yor tich. Wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza, jameni, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA? Mnasema tuendelee? Na CHPs wawe hapo katikati? Ndio tutembee pamoja. So, wale ambao wanaongea katika mabaraza, mimi nataka niwaeleze, sikizeni yale CHPs wanatuambia. Hawa ndio practitioners, hawa ndio wanajua if it is working or not working. Jalup jagoro maduong' bura mar ODM Catherine Omanyo